Jata tije mar duol matayo nengo mauta EPRA Daniel Kiptoo inyalo go FY mar siling 200,000 kata twech mar dweche 6 e jela kapono oyude gi ketho mar dhi ataro mar chik mar doho manyocha ogolo chik ni kik sirkal chak tiyo gi chik manyien mar omenda. Ji 7 nochwalo ng'ur mar gi doho ka kwedo medruok mar nengo mauta juma mokalo. EPRA yangore ni nyocha orem chopo chik mar doho mane ochungo medruok e nengo mag petrol, diesel kod mauta mar taya. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jolony to wacho ni omenda ma osechoki kuom jopiny manyiewo mauta e kindeno ma bei no ni malo, duoko nyalo biro bedo matek. E bura mano chwala nyim doho chieng' tich adek, Okoiti Omtata, Eliud Karanja, Benson Odiwuor, Michael Otieno kod jomoko adek koro dwaro ni mondo doho twe jata tije mar EPRA Daniel Kiptoo kuom weyo ma ok oluwo chik mar doho mane ochungo medruok e osuru ma ijuogo wi modhi mag nyamburko kod mwandu mamoko juma mokalo. E kwayo margi, gidwaro ni mondo Kiptoo twe kuom dweche 6 kuom rem chopo chik mane doho golo kata bang' yudo chikno tarik 30 dwe mar abich higani. Kiptoo wachore ni ne orne chikno e simbe mana thuolo machuok bang' doho gole, kendo bang'e to ne oternego achiel kachiel nyaka e apise tarik 3 dweni. Okil Juma Rachier wacho ni EPRA ne ogolo ranyisi marach kuom chayo chik mar doho no. Doho nowacho ni kik itim kama, kik imed bei, kik implement sheria mano olosi nikech wach pod nitiere kot ka. To gin gidhi mbele gi implementation. Giso ni gichayo chik mar doho. To mano ok ber nikech sama sirkal emotimo kamano to raia nyalo koro bende kopo gima sirkal otimo. Ka sirkal matamore winjo doho to koro an ma raia to. E lendo mane ogol chieng' Ngeso juma mokalo, EPRA ne omedo nengo petrol kod siling 13 gi simon, diesel kod siling 12 gotongla 4, ka mauta mar taya to ne omed kod siling 11 gi otongla 9. Mano tiende ni jopiny osebet ka chulo omenda mamalo moingo kaka onego gichul chakore tarik 1 dweni. Penjo en ni to bende nyalo duoknegi omenda go ka bura oloyo EPRA. Ka kesno odhi mbele moloyo sirkal, to gima nyalo timore en ni kot bura wacho ni oshuru mosebed kichulo e fuel en atamalo 8. Mane modhi mbele kiko beda paka uchele kaka nyoche jo parliament temo kete no. To chakre tarik 1 dwe mar 7 mano mede fuel nyaka chieng' mogole judgment no. Pesa ma ji osebedo ka chulo godo fuel no ok bi bedo mayot mondo duokni. Omiyo geno ma ng'ato nyalo bedo godo en ni chieng' ma kesno rumo ka buro lo sirkal tibiro duok bech fuel piny. E chik achiel mane EPRA wacho ni omiyo gi teko mar medo osuru mar VAT nyaka tamala 16 no, EPRA ne ok oduoko piny osuru moko 2 mag dongo reru kata Railway Development Levy kod mano ma ijuogo e wi mwandu mawuok e pinje maoko kata Import Declaration Fees mane chikno oduoko piny. Kuom mano ne gimayo jopiny fuong'ruok mano nego bedi. EPRA noko bedo jadiera, tiende ni gidhi giyiero side moro ema gidhi implement nikech sirkal dwaro pesa. To kamonego mi raia fuong'ruok, gidhi giyiero giweyo oko, giwuok kuome. Nikech ka giwuok kuome to dhi duoko pesa mar usuru ma sirkal yudo piny. Kamano. Mano koro kaka duol ma bad migawo mar piny owacho. EPRA en bad migawo mar piny owacho. Ipani mano chalo nade? Doho koro pod biro medo winjo burano chieng' wuok tich juma manyien. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Gimomiyo penjo gi wuok en nikech doho mamalo